thumbe mawacho gi. Yeah. Koro thumbe mawacho gi anatimo gi. But kang'iyo officially Mr. Kede gini, kang'iyo by the way Mr. Kede is my best person pale TikTok, anene TikTok kacha. Yeah. Aseneno ga ambo temo ga is level best ka. Aseneno ko temo promote upcoming wasanii. Yeah, promote gi. But jo Anglo promote ajawa ne milando. Ajawa ni emagi promote moyawa. Moyawa jo mago other type of music, opogore ga jawa ni. To wan mana joluo wambe, wigi wili wambe wa joluo. Joluo ne boy kama bendo bedo talented. Githu mopogore ga jawa. Wigi will kodwa kaka an Peter Pinches by the way. Asebudh the thom. Asebudh the thom nigi moro 6 years. But unperfect way, but koro promotion no, it is not best. Yes. Agomba na tina promotion maro maber. Koro the message na gomono chopne Mr. Kede. Yeah. Ochopne Mari Nash. Ochopne VC. Yeah. Mane mawia VC wilo. comedy. VC comedian. Ochopne Dope Kid. Yeah. Dope Kid watch no donjini. Kumora mora maintie Dope Kid. Watch no donjini. Alright. Mano jagwen. Koro anakuwa u Mr. Kede. Yeah. Akuwa u Peter Pinches mawacho gini. Underbone Breakers family. Adwa agombo akwayo near promotion. TikTok bro yuda kaka Peter Pinches everywhere in music, any music platforms bro yuda Peter Pinches. Anagomba promotion moro. Give me a promotion okabichayo ngamu promoter. Yes. Ngamu promoter okdanga chanke chene ngamu gola pay. Yes. Jo wasanii ma bet kosaidho seche moko iyudo ka inbox pong sana, lakini teme cheko ni jogi gidwaro ang'o. Kata seche moko ng'ato sagombi iyudo ka ng'ato isemanyi for 2 good years to pok iyude. Itemi idoge Facebook koni inbox, idoge WhatsApp inbox, idoge kanyi inbox, kigo call busy. Koro seche moko bedo matek. Kuom mano wasanii matindo yuwa kuna mujoma nyalo uplift gi donge. To yudo ka seche moko tek, lakini watimura tema mondo wakonye osiepe wa mako kaya. Alright guys, this is Zakalex Msingabari son of a good man. Kawuono wantiere kamoro kayo, Migori County, sorry, Jeffers Inn Hotel. Wantiere kae gi upcoming musanii marwa, kendo wadwa winjo kae ni one on one owacho nango. Musanii Sudan machiegni. Yes. Musanii to idhi nade? Adhi maber baba. Itie masawa? Mafai. To kare jaluo? Jaluo. Mano kumonyola, anonyola Omka. Nyoli Omka. Nyola Omka kendo kae magro sorry. Okay. Musanii adwa ni kona jogi ni jomani ni live gi. Mito nyingi en nga? Nyinga en Peter Garithi. Mano nyinga mane ID. Mano nyingi mane ID. Alafu mingeri go outside there kata mitiyo go ngoma. Nyinga mane platform bro yuda godo any music platform en Peter Pinches 254. Mani bro yuda go kumora mora ide YouTube Peter Pinches, Facebook Peter Pinches. Akani WhatsApp. But to Instagram I'm also there Peter Pinches. Telegram probably sijafika hapo. Twitter Peter Pinches. Alright. Peter Pinches to the world. Yeah. Peter Pinches. Koro Peter. Jo iwacho ni in musanii. An musanii. In musanii iwer. An musanii ma ngoma. Igo thumbe aina mane? I'm not agongoma but koro kechase asebedo gi knowledge mang'eny ngoma asebudhe matindo ni I'm rising artist. Yes. But ngoma madwela inya en love songs. Secular. Secular love songs. But gimoro kaka genge bende atima ma perfect ka ngama go genge but en mani koro an knowledge mang'eny. Koro awuothe ni kind of music angle mo katima. Yeah. Koro iwacho ni go genge
To bongo? Bongo mage ma kete love songs ba. Koro kapok wadhi mabor kabisa, adwa ni ilidhnwa ariyo moko. Ilidhnwa mana matin, ilidh achiel kati chak ilidho machielo. Yeah. Mima da beat na CEO by the way. Dopo siepa dongi ng'eyo pilaliel. Mr. Rireti temo tala dongi diel. Kama rolimi kikineg mana diek. Kama unipendi nasema okay. Yo. Gimibiro konya godo onge. Yo. Luku na chapa kata pesa onge. Tumedag moro onge. Asongo mbele dok cheno onge. DJ yeah. Yes. Yeah. Koro mano machiel. Mano mana wana. Chak ilidhna machielo. Ati sekete ukisikia pita pi jua sherehe, warembo wote tunateka kama odede sherehe, tunakwenda mateke kama nikali tunasema Johnny kali, genge nikali atufiche ini wazi, kupinga genge nika kupinga sagodi ya banton to wazone, hiyo stinga ina form genge toni zingine zote zinabo, napenda yeng mwenye anajua luku, siki yenyeji mwenye atachoma luku. Ai, mani luongo ni Peter Pinches. Yeah. Tukuru Peter, thumi nini chake higa mane? Ngoma chako around kana moro class 7. Kine class 7. But kura dhia mak moro ma serious kane gimoro form 2 ka. Yeah. Nyaka sani in gi higa di? Sani in gi nyaka chak thum? Sani anyadhi gi moro 7 years. Around 7-8 kan. Yeah. Around 7 years. 7-8. Yeah. Manyiso ni setieko school. Yeah, sana setieko timo form 4 by the last year but on. Yeah. All right. Koro manyiso ni sago thumbe moko achiel ariyo adek. Yeah, segolo thumbe ntie mane YouTube. Okay. Kaka moro ntie kanyo ma perfect sana ni Abebo. Peter Pinches Abebo official. Ikanyo dhoni oken video but it is audio. Yeah. Produced by Sean. Manyaka sani be ntiere moro madhi wuok kanyo machiegni. Yeah, sani bende ntie moro ma bende atimo DIX featuring Eddie Baddest. Emba team ma DK Films emotimo na video. And we are yet to release it. Yes. Mama nonya bedo kiny Friday. Very soon. Yeah, very soon. Koro Peter, nyaka ni chak go thumbe koro in gi 7 to 8 years. Yeah. Angini seche pitie changamoto moko kata mana benefits moko minyalo be ni neno kata problems. Koro nyaka sani problems mage mineno ga sana e thum? Thum to challenges nitiere. Some are normal. Ngeni gimoro kaka pesa en challenge kumoro amora. Yes. Kata ngomo go thum okibi winjo ka ngato wach lando ni an gi pesa en shida kumoro amora. Yes. Koro so it is en challenge moro ma en obvious. Yes. Koro finance bro yudo ka seche moko chanda. Sana you do the recording yudo ka in low but try your best ng'iyo kaka nyalo but koro ngeni studio mondo record audio kidwa tich maber nyaka idhi studio maber kidwa ni giruwuok ma quality nyaka idhi studio maber koro bro yudo ne okaw garama mang'eny. Koro manyiso ni one of them is financial support moro. Yeah. Koro mana financial issues to gi mamoko. What about problems mabedo kindi kigo thum jomo surroundi gi people outside there giwuoyo nade? Man to obvious. Neno gima chalo kaka talent ne okomiye jite. Yes. But then neno kaka music ni en gimoro ma talent moro ma ka in go jo pinya neno ni isekethori kata lale. Yes. Mane gima wacho ni jathumoran. Koro kidonje thum ichalo ng'at moro jomoko neno ni iselale kata mani idonje ra gimoro ina. Lakini ini kineno ritineno riko kirando. Yeah. Okay. Koro manto gimiwacho ka jathum osebedo ineno ni donje ra. Yes. Koro manto bro depend kaka ineme ikawo
tiji no serious Yes. kine ngoma ing'e gimoteri kanyo. It is a passion, so you should not misuse it. Yes. Yeah. So what about problems gi nyiri? Nyiri ka ok chandu problem kigo thum mago? Magaldens. Girls are there by the way. Wapo then, so unafaa kuangalia vina relate now, you avoid them. Unaangalia vina relate now, at least you don't interact with them. Unajua kuna Inyalo kala tu jarela. Kala. Yes. Mia wash. Koro ing'eyo maka kirelate gi nyie. Yeah, ing'eni kaka onyako sani bedo vixen na e video. Yes. Mano ko ulo ni koro aja papa iro nyiri. En mani adhi kode go kode tich. Mano business, makwa setiko business no to wamosora watiekore. Umosuru nade? Mosruok ng'eny. Nitie mesruok moro ma dwaro room. To mosruok ng'eny. Koro in mosruogi ni en mane? Mosruok mana marai moro nyago ne nyawadu sime. Kata kusetieko kacha, kopo ni chaki romo kode. Yes. Poki romo kode kaka Sori Town ka. Gwani hai, mana kamano. Alright. Kanyo uwinjo maler kabisa. Kik wach ni jothum ero nyiri, sijui nini na nini. Ok en kamano. Nyalo bedo ni yero nyiri. Yes, mago be nitie. Lakini wan msani wane wacho maber ni ok ohero nyiri. Koro, what about problems kadhi people around you? Ere kaka giwuoyo gin? Your home, family, o giwach ni Iran, gik mitimo go kwane kadhi konyi, ionge future. Bado kachako ngoma. Ana chako ngoma. Weche to nowuok keta chako ngoma ka pod atin, ka pod aja primary. Yes. Koro primary, at least ngi primary ukisoma ahinya. Yes. Okay, yani you are no busy. You do time mang'eny ma nyalo timo go gik moko. Onge homework mang'eny, assignment gi onge. Then ka donje secondary kacha ka donje ka weche gi bedo mang'eny ni mara ujoka gariti ne bro we school. Kobe yudo grade maber after form 4 level. Yes. So koro mago to an ok discourage. Yeah. An mago nok discourage by the katakana na school podagola ngoma. A create tu ngoma, the studio weche ma wacho to wacho ana mang'iyo kaka assume. Ana mang'iyo kaka assume kata gige school ka gi jopuonje ko. Yes. Kalore moko kaka ne wuoyo, but they never discouraged me. There was never discouraged me. Yes. I continue pushing. Alright. Ka in msani ma upcoming kamano to ineno waka one on one kendo ibedo gi challenges abilago. Ing'iyo mana time minyalo create for your talent kendo ing'iyo 1 2 3 about school and na kadhalika. Koro iyudo kaka kipango tiji maber, there is no day ma ibro yudo ka okidhi maber. Panga ni sani itimo kama, sama kama itimo kama, to yore dhi maber. Yudo ka wadwa ni notemo matek, otieko skunde, ji bro wacho ni ok ibidhi maber gi school sijui nini na nini, but ka iketo mind ni gimoro amora mitimo mpango ni kaler tibro mana dhi maber. Koro kapod wadhi mbele Peter, koro what about friends? Friends mean go you make friends machalo nade? Ini mako ga mana friends gi jothum kata vijende kata how do you conduct friends ni githumi ni au ere kaka uchapni kodgi ka? Yeah, good question. So friends ngene anusani. Yes. Koro okdanga awuondra ne ni koro nikech an gi unique talents, maybe kaka inine MC ne. Yes. Ni koro you are a MC, I can't interact with you. Yeah. Koro onge gimoro aina no nikech sani chikonya. Then okanya relate gi jongoma weche na kenda. Jongoma bro relate go though gimbe gintiere by the. Yes. Then jongoma okibe yudo ka joma nigi talent mar wer ni kuma idake gi ng'eny.
moloyo joma onge talent no. Joma onge talent mar wero bro yudo ka ng'eny area midake no. Tini bro yudo kata ka in ng'at achiel ma were e plod no kata unji ariyo. Koro nyaka ing'i ma kaka i-relate gi jogo. An relate gi ji te, bed ni ok iwer kata iwer. Sama an gi jogena bende go ngoma. By the way, I train kata ngoma kan gi joma ok wer go an gana boys na go. To boy na ma wer go no be ni an kan. Yes. Yeah, to create to music aginti kan by the way bende gi shangilia liet mano dur record. Yudo ka gi mi motivation moro ni bere. Yeah, something like that. Okay, all right. Mano ber matek. Koro, what about church? Church. Do you go to church? Yeah, I go to church. I used to go. By the way, I go daily. I go every Sunday. I'm a Catholic. Yeah, I don't miss church services. Yeah, gimomiyo penjo no yudo ka ji mang'eny kodonje thum to maro gineno mani ni thum en gima rach, ni marajo mago thum gi jo moko ma ohero Nyasaye, ineno. Koro in wacho ni idhi church maber. Hey, I go to church by the way. Kagi church kacha bende jo church bong'eya maber. Yes. Ging'ena timo ngoma. Pok pastor koni ni ino kwadwari kanisa oka itimo gik ma Nyasaye ok dwa. In fact, mano onge seche moko adhi asomo nyaka verse. Asomo nyaka verse kanisa. Chieng' ma winjo ka chiew maber, yani awinja gino chieng' kogik ni kinyne Sunday, Saturday gotieno awinjo kinta Monday church. Adhi ayud ka ji pok okuonge muma nikech ng'eni kacha. Nitiere my age mates mang'eny. Yudo ka joma dongo ng'eny ok somo. Koro dhi kuongo to. Alright, to kapod wane problems kamano, what about be yudo ka it is easy to access jomoko ma osayombi matin kata jomoko mosayombi kata jomoko ma idwaro promote like jebilago ere kaka bedo ka idwaro access gi kaka nya access gi mano is also a challenge. Promotion by the way bro yudo kitimo it is a bit difficult task. Yes. Because bro yudo kigolo bro golo to legit. But kigolo to legit to mok be usore kende. Baba ji mang'eny mane loka. Mago to maber. To giwuok. Ging'eny. Mago to types magoyo gi gengeton. Love songs Luo nation ka. Tudo ka ogiwuok. Koro maluore ni promotion. Kech ikaw to miketo kacha. To mokolo ni kikaw i-upload to me YouTube kacha no dhi sudo. Kata ber mit manade ok obi sudo kende. Nyaka itim promotion. Then koro en tich matek. Kech kaka dang idhi approach kato Mari Nash. Mari Nash seche moko ionge namba no. Tek. Seche moko doni seche moko be iketo namba gi ka gindiko channels ka ni for adverts online. Ti bro yudo ne kidhi approach maybe onyalo require some finance. Imiye chai moro. Ti bro yudo ne maybe upcoming artist bro yudo ka mane momi winjo ni upcoming artist Nti upcoming artist moro mano at least en kumoro mana upcoming but nti mapod ni ground but yudo ko go teach ma smart koro kodhi kaka ng'ato ir MC moro maduong' ka Komari ti bro yudo ka onge gi finance mondo omi nyieno promote ne thum. Bro mane challenge maka. Alright, wasani ma bet kosaidho seche moko iyudo ka inbox pong sana lakini teme cheko ni jogi gidwaro ang'o kata seche moko ng'ato sagombi iyudo ka ng'ato isemanyi for 2 good years to pok iyude. Itemi idoge Facebook koni inbox, idoge WhatsApp inbox, idoge kanyi inbox, kigo call busy. Koro seche moko bedo matek. Kuom mano wasani matindo yuwa kuna joma nyalo
uplift gi donge. To yudo ka seche moko tek, lakini watimura tema mondo wakony osiepe wa mako kayagi. Ka wadhi mbele, benefits make ma nyaka ni chak thum isaneno. Benefits ma nyaka na chak thum isaneno. Yes. Benefit one mana ni enhance talent na. Amedo bedo sharp in music. Yes. Kech sama time amedo bedo gi knowledge in music. Then I've created a lot of friends through music. Yes. Music osemiya romo abedo gi friends mang'eny. Yeah. Then at least I'm known. Yeah, give me advice moko matin. At least I'm a bit known by those whom I could yani jomana kiaga ni chieng moro ne recognize. Yeah. But at least tinde ng'eya kata podan piny kamano. Poga gik kumadware, but at least nying moro osebedo. Yeah. Koro kwa dhi mbele Peter en support mane kata 1 2 3 moko kata en ang'o madidwar ni in case there is somebody there maneni to owil mondo o supporti, en support mane minyalo dwaro mondo okonyi kata gikonyi godo joma nene outside there? Support mane minyalo dwaro ni gimiyi? Arga kan podan ng'ama pok ong'ere. Yes. Emomiyo poda temo push mondo ang'ere. Manyiso ni podan piny. Okane piny wer tan fine. Yes. At least by the way wer an fine ma omiya jomoko masani ni malo. Aneno ka nitie jomoko man malo ma kata komiyago collab ok nya teta. Yes. Which I believe in my talent. Yeah. Ang'e kuma strength ma ability na mar creation in music. Ma create go music ogik. Nitie jomoko man malo ma komiyago na team go collab okobi same ni part lines ne mabro winji moya. Yeah. Inyalo time at your best. Anyalo time at my best. Yeah. Makata kiwinjoge. Yeah. Onge ng'abro fwenyo ne an upcoming. Yes. Koro support wadwaro mang'eny as a upcoming artist wanlelo ka wayogo support mang'eny. Yeah. Kinyalo yawno kata studio moro ma promote to upcoming artist. Ma promote upcoming artist. Yeah. Video shooting. Then nikech ng'eni kidhi recording. Sani kadhi recording Woodfield. Yeah. An ok bi winja ahinya. Kech kacha ji record mang'eny joma dongo. Yeah. An kadhi kacha gi pesa matin, adhi kata gi 5k kata 8k. Mabe 8k no kuma bro gola, adhi gi 5k, adhi gi 5k. Yes, 5k tinya yudo. Mano 5k no mana nindo, seche moko nindo kata oko madala ok abiye. Nindo mondo yude. Oko ndalo 1 week. Vietnam. 5k. Seche moko adhi kata now. Yes. Koro it is a challenge. Koro ako mane kinya losno studio moro mi promote go upcoming artist. Yeah. Advertisement, promotion ge medias ge. Yes. Wawe uru neno majo mani malo. Jinie ground kama beyo. Yeah. To kiambe ge. Kaka Luo Nation ka. Yeah. Akiani Luo Nation ka kena watch nangu. Luo Nation ka I don't know ngene gimajo ge kia. Ni joluo keto ajawa malo. Yes. Ajawa ket number D. Number 1. Ajawa ket number 1. Yes. Tingeni jogi wigi will. Yeah. Ni ntiere jomoko mabende. Ntie jomoko mabende ya piny. Yes. Mabende joluo. Yeah. Mabende go gengeton. Yeah. Mabende go bongo. Yeah. Mabende go afrobenga. Mabende go gospel. Yes. But a bit naeza acha anyalo we gospel matin, but gospel iwe nango embe maen mathomi. So mago genge, yes. Mago bongo. Yes. Mago afrobenga. Jogi ya piny ka, jogi okolo ni ng'ama jaluo, okolo ni gengeton ogogi okikuyu okuche kende. Yes. Gengeton ogogo mkamba kende. Ogoe gi
other tribes go kende, nyaka joluo go genge to. Yeah. Koro jogi wigi will gi other nini, other type of music in Luo nation. Yeah. Gi promoter Jawa. Moloyo tumbe mawacho gi. Yeah. Koro tumbe mawacho gi anatimo gi. But kang'iyo officially Mr. Kede gini, kang'iyo by the way Mr. Kede is my best person pale TikTok, anane TikTok acha. Yeah. Aseneno ga ambo temo ga is level best ka. Aseneno ko temo promote upcoming wasanii. Yeah, promote. Yeah. But jo Anglo promote Jawa. Ajawa ne milando. Ajawa ne emagi promote moyawa. Moyawa jo mago other type of music, Yeah. Opogore Jawa ni. To wan mana joluo ambe. Wigi will ni wambo wa joluo. Joluo ne boy kamo bendo bedo talented. Gitu mopogore Jawa. Wigi will kodwa kaka an Peter Pinches by the way. Asebudh the thom. Asebudh the thom negi moro 6 years. But unperfect way, but koro promotion no, it is not best. Yes. Agomba na timna promotion maro maber. Koro the message na gomono chopne Mr. Kede. Yeah. Ochopne Marinash, ochopne VC. Yeah. Mane ma VC comedy. VC comedian ochopne Dope Kid. Yeah. Dope Kid wach no donjni. Kumora mora ma intie Dope Kid. Wach no donjni. All right. Mano jagwen. Koro anakwa u Mr. Kede. Yeah. Akwa u ma Peter Pinches ma wacho gini. Underbone Breakers family. Adwa agombo akwayo near promotion TikTok TikTok bro yuda kaka Peter Pinches everywhere in music, any music platforms bro yuda Peter Pinches anagoma promotion moro kimia promotion okabichayo ngamu promoter. Yes. Ngamu promoter okdanga chanke chene ngamu gola pay. Yes. Omako ni kama duong. Omako na kuma duong mane machalo janyuol. Yes. Kora bro ng'iyo man kaka relate kodi. Yeah. Wang'iyo mana kaka wakonyre. Yes. Abro go maero kama. Onge noma. Musani, if you are outside there kendi neno wa makare mai winja maler kendo ko bedo ni go thum ko mata ni mara okiusiana gi joma moko go. Support kendo for ngama upcoming kamano mo bed malo kaka jomoko oritaji jo mang'eny mondo konye mondo gige kiwango modwaro. Kuom mano ka in outside there kendo will mondo konye odwaro promotion inyalo konye financial supports gi mondo oyud kako onyalo golo thumbene and etc. Ka kwadhi mabor ang ni miwa namba ni mondo ngama winja outside there kendo will mar konyi ma namba ni munya yudi go mar WhatsApp kata etc. Number 901 117 44139. Wachene gi dholuo. Dholuo tek. 01 117 44139. Peter Pinches number no ne WhatsApp. Nitiere jok moko mokwinj kisongo to nyalo gombo mar konyi. Koro endo ere kaka ikonye. 0 1 1 7 4 1 3 9. Dholuo tek. Dholuo tek to injaluo. Wacho go digits tek. Dholuo tang'eyo but digits wacho go tek. Dholuo asili be jikia mang'eny. Ng'eni wang'iyo ge kiwacho digits kata school tiwacho English. Sana mostly wacho English. Yeah. All right. Ka opod wadhi mbele. Ere jok moko ma chilari adek moko ma igombo tiyo go one day kata igombo ni bed kaka gin usani nini? So maybe let me start with Luo Nation. Nkecha Jaluo. Nkecha Jaluo kumi promote Jawa ni. Kumi promote Jawa moyo other type of music. Yeah. Koro Luo Nation ka joma go thum madwa chalo gi madwa rhyme koda
ng'ato kaka Pesi, Apesi mnyama mkali. Boy no nice aga mang'eny. Ng'ama ng'ati. Ng'ama gona ngoma maber, koro kumora mora mentie gino chopne. Kolabo no agombe. Kolabo no. Kolabo na agombe konya donjo. Machielo en Mr. Wiko, King Awiko. Wunya pala. Mano boy na. Yes. Eten boy na, enen nga reply message. Enen nga reply okosungre gato celeb. En boy ma reply message. Ochopne gi ino kumora momentier. Mago jok mago mone atigo. Mano jok manyalo rhyme go luoka. Koro ging'eny. Then kadhi Ohangla, maybe konyalre Aungo gene. Aungo mano bende boy maneno ka actually Aungo is doing well in music at this particular time. Anyaram kode nkech amba ja Afro Benga donjo go Ohangla. Yes. Anyago kode manoma. Koro kanya chopone collabo. Yeah. Alright. Ka watieko. Inyalo kono jok ma wasani ma kaka upcoming kaka in. Inyalo kono gi nang'o kata advice mane minyalo miyo gi mogik ka koro watieko. Advice mane minyalo kono gi gimane minyalo kono gi jok ma biro kaka in. Upcoming artist, if you are an upcoming artist. Yes. Music kisedonje nyakijituma. Yes. Unajituma una push kabisa. Kataka gi kumoro mo teke. But itemo tu. Ndalo ni bro gik ni bro wuok to. Ibro wuok kata ji ok dwar. Ibro wuok kata ji ok dwar tibiro wuok. Koro push to your work, teach maber. Yes. Teach maber, Nyasaye keto mbele. Tiji bro there. Kiki ole. Tiji bro there. Be creative. Alright. Wasanis map coming mabiro outside there. Kineno one-on-one. En advice mumi gi msani wa mabiro ni bed committed e tich mitimo. Talent ni en mana in ema mondi nene ogik odikanye. Koro seriousness bende kimedo e gimitimo you go far. Alright, kwatieko mogik, ere wach madang' iwegi joma osebet katemo promoti ma fans outside there ma kata tek manade to wacho niya owadwa ni to ka video ni omoko audio ne moro omoko studio to bayo kata mia kata tek manade o support go ngeni kata mia ka ng'ato mi kata mana mbao to kanyo nyaki appreciate kendo inyalo kono ji abira go nang'o koro. Mokwongo an kaka upcoming artist. Yes. Challenge mar konyo mar ng'ama konyi no to tek yudo ng'ata inano. Yes. Tek poka yudo ng'ano malong'o. Yeah. Kata jogo poka yudo malong'o, but mana ma friends moko masiche moko neno ni ma boy na. Ng'ato kaka Lucas Vela, by the way anya appreciate boy no. Yes. Mano boy na wan godo gi dancers crew Sorika. Yeah. Wasebedo kwa push kode dancers crew Bone Breakers dance crew. Wan go Sorika wasebedo kwa push kode. Yes. Ba Ospapa tam gimoro men go motin kata ken ma mia. Igo mairo kamano kata ken ma mia dek ni are. Igo mairo kamano. Yeah. Alright. Kawatieko guys, this is DK Films. First of all, subscribe to my brother here, Peter Pinches. Subscribe to kapo kwatieko nagombo ne message maketo clear no jopiny. By the way, wachajawa no donji kabisa. Yes. Adwa ni ng'ane watch gini mawiye ne wil ochako poko chopo kae. Yes. Wachajawa no wawe upo motra ajawa moyo
songs moko mopogore ga jawa ge. Mamoko go gin ma songs. Nitie joluo ma bende go thum mopogore ga jawa. Yes. Yeah. All right. Koro, let me tag my family. Yeah. The Bone Breakers. Mam popote ulipo, Mama Florence Adoyo Kado. Yes. Adoyo kamano kumwala. Baba wa Adoyo kamano kumwala. Faith Aisha, Phil Tagged, Vijay The Rock, that's Vinny, my bro. Yes. Phil Tagged, Ziza Nyango, Vivian, Laptop, Phil Tagged, Bafumosh, Phil Tagged. Yeah. Watakiteni kama Mwembe tag wow. Big up Exido, big up. Tag Upcoming videos. Yeah, thank you very much. Before tunataka kusema subscribe to Peter Pinches 254. Peter Pinches, YouTube, Facebook, TikTok, Twitter, every platform Peter Pinches. This is DK Films. Subscribe to DK Films. Hapa we promote all upcoming talented guys. Thank you for now. Goodbye. Hey, this is DK Films. Hi guys, this is Zach Alex, DK Film. Subscribe, share, comment. Thank you, very important. Hey guys, I'm called Sam Hillary, aka Assam, and this is DK Film. Don't forget to subscribe.